Kwa kaunti ma Homa Bay ateri nyaka Meru nyakora magajuang kama od bura kaunti ma Meru ochungo orak mar gedo mar apaya madine omuonyo omenda moheo milion 700 e kaunti no. Gedo mar apano no chope winjruok gi sirikal mamalo kaachiel gi sirikand kaunti ma Meru. Kaluwore gi ogirimiti mano chope higni 4 mokalo, sirikal mamalo no winjo ger kilomita 800 mag apaya e kaunti ma Meru e nengo mar milion 700. Gino ma MCAs e kaunti no ochungo ni en chenro morem. Gedo mar apaya ok osebedo kadhi mbele ka MCAs wacho ni ji mane omiyo orak osebedo katiyo gi mwandu kaunti ka giwinjruok en ni no winjo migi mwandu gedo gi sirikal mamalo. The last financial years, more than 25 wards were supposed to get at least 72 hours of grading works from MTF, having transferred, the county government having transferred 90 million shillings to MTF. Up to now, those roads have not been done. Sasa ndio maana sisi tumeona ya kwamba tukuje leo, tupitishe mswada, tufukuze MTF. Ndio wananchi wa Meru waweze kupata kazi, waweze kufanywa kazi mzuri. Na hata contractors wa Meru ni mzuri wapate kazi sababu tuko na youth, tuko na wanarika ambao wanataka nafasi ya kazi. Na hakuna kazi nyingine tuko nayo. Tutawatafutia kazi kwa wama contractors. Sasa tukiwanyima contract ama tenders, watapata wapi kazi ya kuajiri watoto wetu? Achijadek maitudo